Kisumu kanyo penj no ni jo mabago alam makawuono mago jotendine mopogore opogore jodolo man kanyo gikonu aneni idwaro adieri koso kwe bedo kachiel kod adieri mane gima jotelo mathoth odhi rango kanyo e doho maduong' mogik bagno ane twaka entiere kaunti ma Kisumu okinyi makawuono uchio nade Millicent. Ero kamana nyakle ofesa chiel kachiel kwa woke kanisa mar Kristo kuma bende jotelo mopogore opogore Obago alame buo mabul mar Nyanza Clergy Fellowship ma okelo dinde mopogore opogore mondo migi ket alam mar tipo mar neno ni bura mane ochwal kod diuruok mar Azimio odiochieng' manyoro e nyim doho maduong' okelo kwe kendo jo Kenya oyudo ratiro margi kaka owinjore mopogore kata kotenore kod lendo mane jakom mar duol mar kiew kod yiero mapacho ka IBC olando godo jaloch e kom tend laro jatend piny Kenya manolando godo gai mar UDA William Ruto. Gethuolo ni endi gin kaendi kotelnegi kod Archbishop Winnie Owiti mano mar kanisa International en kaendi odwa lero ni tabag magilamo ni nikech seche mano wuoyo chien kanyo bende ne gilieko ni e kanisa ma bende okochopo e lamo kod rio kech mar neno ni jodoho ong'ado bura makare kendo kwe bende obede jo Kenya oyudo ratiro. Lerwa ni to ratiro ni en mane gidwaro kwe Joan Archbishop kana chako kodi king'io kamera ilerno ni to lamo muchako kawuono mukelo dinde duto ma okuyiero ni madin mabiro kanyakla mondo miyo lam en lamo marang'o ang'o mutemo chwalo katudo nukete it jo Kenya kata it Supreme Court gi jogo motelo e bula manyoro no chwal kod riwruok mar Azimio ni endi en wach mane mudwa keto nyime lakseche gigi kata muchako odiochieng' makawuono kotenore kod weche mag doho kata Supreme Court kod yiero mapacho ka. Erokamano ahinya kuom miya thuolo mondo awuoye kod jothurwa wantiere kaka riwruok mar Nyanza Clergy Fellowship kendo agoyo erokamano ne jodolo mobiro ka koa kuonde maboyo wa Siaya wa Migori wa Homa Bay Banka ne wawinjo lendo mane otimore e IEBC kaka jo Nyasaye ne wasewuoyo ma wawacho ni wanyalo wacho ni kwe to kara kwe maonge ratiro e oken kwe yandi wayudo ka jini kod ywak mang'eny kabisa kata e social media nyithindo ywak e yore mopogore gi wacho gik matek seche moko bende ging'iyo jodolo ni konchiel jodolo ok notimo maber chieng' mane lweny nitiere tulu e IEBC joma ng'eny osewacho ni yaye joma rwako kola ka wandgi koro gidwa neno makata ka wawuoyo santo giwuoro mna ni jogi gin jok monyiew adwan mondo wach ni jopiny no konyiewa Nyasaye oluongowa e tich maduong' e piny ka kaka jodolo kendo tich maduong' moluongowa en mondo wakel kwe to wawuothi adiera ema telo kod ratiro e ka kwe bire e thurwa ka wamor kod national anthem marwa mawacho ni justice is our shield and defender. Waseyudo ni okwanyal umo adiera to kod miriambo wach mancho timore IEBC wan kaka jolemo okwamorgo nikech ne waneno ka commissioners obedo divided mi wawacho ni tichwa en mondo walam ne piny kendo mondo wakel kwe to obed kwe mar adiera emomiyo lambwa masani eni mondo righteousness or exalt this nation of Kenya. Righteousness iluongo nang'o gi tim makare mondo ting Kenya malo kaka ondiki e muma to wawuothi adiera kod ratiro omiyo ka wan ka wadwa lamo ni ka case nitiere Supreme Court to church ka church, county ka county dwaro mondo dwar ji 50 kuom dala biriyo en lamo kod riyo kech mondo kik waywagi ni okotimore odwaro ni ka jogo ng'ado bura to ng'ad bura ni Nyasaye matelo ne ji e ng'ado bura nikech iluonge ni the true judge nyingi Nyasachwa ka ondiki e mamare Isaya en jang'ad bura ng'o makare mondo obed jang'ad bura makare ne jo Kenya mondo verdict ma Supreme Court ogolo obed makelo kwe mae momiyo wawacho ni ok wanyal rito kwa nena wadwa rito kwa lemo wadwa rito ka waywak awachi ni aluongo mine ma jodengo mondo wuog oko opakuru Yesu kachiel kod chuo mong'e lamo Nyasaye miluongo ni intercessors kako ndike Timotheo mokwongo 2 ne osomnwa ka ni kwayo kod lamo kod sayo
wasayo nyasaye waselemo ka kendo mai kaka wadwaro mondo wadhi for the next 7 days wabiro lamo kendo ubro dwaro kuneno wakwa lamo county ka county okwa wach ni joluo ji yuak nyaka opinyu kambani yuak nyaka piny langoka ji yuak nyaka malogot ji yuak nyaka Kisii moko bende nyiero wanyiero gi jok manyiero to wayuak gi jok mayuak mondo dwaro mar Nyasaye otimre Kenya ka miyo joma yuak wuog oko mondo yuak Ramogi kasto ng'ama bende dwaro medo jiwo gimoro kotore kod wachno ka Bishop osewuoyo. Erokamano kuom joma winjowa. Bishop osewuoyo. Gik mowachogo te ema wan ewi chongwa. Walamo ne the nation. Walamo ne Kenya. Walamo beyond any political party. Walamo ne Yesu Kristo mondo okel kwe kendo okel justice e piny Kenya ka. Omiya wuoyo kodu kawacho niya ni gima Archbishop osewacho waduto ka wane lamo ma an bende asechako mana tweyo kachiem nikech wadwaro ni Nyasaye mondo miwa justice. To justice ok yud kuom dhano, iyudo mana kuom Nyasaye. Omiyo agonu wero kamano un joma winjo waduto joluo to gi jo Kenya. Winju wach niya ni Kenya is the springboard mar the nation of Africa. Koro Nyasaye osechako tije kendo gik motimo is to benefit the nation of Kenya. Omiyo akwayo ni kama intie kik iluor, for the Father is happy to give us the kingdom. Yesu oseyie maber nomiyowa piny ruodhe. To piny ruodhe momiyowane omiyowane mondo gik matimore e polo ka otimre e piny. Mae gima omiyo wan ka. Omiyo ka Archbishop owuoyo to wan bende wawuoyo. Nyasachwa mondo gwedhu, Nyasachwa mondo mi teko. In Jesus name. Wan kodi padri wachiel moa mabor kabisa Erokamano ahinya. E solidarity mar lamo. Daher no wache wach achiel kata ok ong'e dholuo kamano wang' ni loki kata wang' na loki. Okay. Gi dholuo.